Nyakwarom Gajuang dakika oskadho 20 tok saa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni tok marwa e chenro mar piny matai nyinga Sharon Ong'ao. Kiny ma kawuono king'iyo kata mana tok Nyakwarom Gajuang ineno kanyo kaka wanyalo bero alwora. Tor wach marwa okiny ma kawuono wadwaro loso kotende kod okenge mago mag bero alwora ma bende wadake. Odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tarik 3 dwe mar 7 higa mar 2025. Piny ngima odiochieng' ma kawuono hingo odiochieng' mano mar koso tiyo kod juendni mabende gi dho ngere giluongo kanyo ni International Plastic Bag Free Day. Katika mano aduoki chien Nyakwarom Gajuang. Piny Kenya chieng' tarik 28 dwe mar 8 higa mar 2017 ne piny Kenya ogoyo marufuku tiyo kod juendni e pacho ka. Kata kamano ang'eni wanyalo yudo jwala achiel ariyo adek ma bende pod waneno ka nitiere Nyakwarom Gajuang. Kata kamano thoth juendni piny Kenya ne okumo mar mondo mi kik watigo. Okiny ma kawuono dwaro loso kotende kod bero kaka wanyalo bero alwora marwa mano mar kedo kod lil mar alwora kata pollution. Antiere yawuot Luo gi Nyar Luo ma bende biro bedo ka twak godo. Kata kamano yawuot Luo bende mosedonjo ka achaka gi Wycliffe Ogongo ma bende en jalony e weche mago mag arita mano mar alwora. Wycliffe arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon. Iluonga ni Wycliffe Otieno Ogongo. An jakabondo i Homa Bay kamoro ni Kudumo Kanyakela village. Amor kabisa mar bedo kodu kaka wuono mondo watwale weche mag alwora. Erokamano inyakin machiegni kopogore gi Wycliffe Nyakwarom Gajuang bende antiere gi Johnson Ong'any jalony weche mag alwora. Johnson machiegni. Agora kamoro maduong'. Damos johera mar Ramogi ni osaore uchiew nade. An iluonga ni Johnson Ong'any. Awuod game awuok kamoro ni luongo na Sumbi. Amoso jo Sumbi tema neno wa kawuono. Kar kanyo watiyo gi Youth in Climate Action ma wan weche ma watemo timo en rita alwora. To kendo watemo miyo vijende somo mondo giendelea rita alwora wa. Kaka wuono be wa commemorate World Plastic Free Day. Donge ber ka koro ka wuoyo to nyaka yowere bede e ginene e weche ma wacho kawuono. Koro anda goero kamano maduong' tang'eni mang'eny boro wacho ka sadhi mbele. Agini chopo bende ka heloro were ma bende dendo okiny ma kawuono. Iwacho ni mayouth ma koro ng'eyo okiny ma kawuono nikech ang'eni weche motenore kod climate change, lokruok mar kor lwasi bende midhiero e kinde ma kamagi. Bende apar Nyakwarom Gajuang odiochieng' ma kawuono ka en odiochieng' mar International Plastic Bag Free Day. Bende odiochieng' alwora jabedo chieng' tarik 5 mano dwe mano kadho mano dwe mano mar 6. Wycliffe achaka nena kodi nikech piny Kenya nitiere okang' ma bende nwasegoyo. Mana kana sewacho motelo chieng' tarik 28 dwe mar 8 higa mar 2017 nogo marufuku mondo kik wati kod juendni. Nyalo mondo dok wachien gimomiyo ne piny Kenya nogo marufuku makamano gi okang' ma bende wasechopo gi sani. Erokamano Sharon. Mokwongo anyalo tero wachien matin. Kuma wachni noae iwacho ni tarik 5 magi matimore piny mangima tarik 5 dwe mar 6 higa ka higa wan gi rapar mar wato ni World Environmental Day kata odiochieng' mar piny mangima kwa paro alwora marwa. Higa ni mar higa 2025 theme kata thururu mar World Environmental Day nen mar tieko wach mar plastic e piny mangima. To higa 2017 Kenya ne oketo kum ne jogo ma uso plastic bag kata bags mag plastic kata jogo ma thedho kata jogo ma loso kata jogo ma bende kele e Kenya ka. Gimomiyo mano timore nikech piny mangima osebedo ka nigi chandruok maduong' nikech plastic ma osebedo ka itiyogo. Gimomiyo chandruok osebedo nikech plastic en material ma en koselose Sharon to ok onyal ruwe mayot. Rumo mare tek kabisa. Mana ka koro dhano Sharon kapo ni Nyasaye noketo ni ji nyuolo to ji ok ti ji dak nyaka chieng' di koro piny sama sani di koro piny opong' ma kaminyuolo onge. In fact di koro maundu ng'eny nikech ji koro temo laro resources kata gik minyalo tiyogo nikech ji ng'eny to piny en size chande. Koro mane problem matimore gi plastic. Plastic en koselose
to konyal to kata okurumbe ko to kore do ka riwruok mar piny mangima ma be koro wacho ni koro nuchune gi jo UNEP, the United Nations Environmental Program, ne kane wach plastic kano biro ochako kaka gweth nikech ji ohero gik ma bet ndalo mang'eny, lakini kaka ne ji medo tiyo kod plastic no yudo ka koro plastic nikech ok orum kata ok otow koro nochako bedo koro ni koro en ochalo kaka kendo kuong mobedo ne piny omedore lakini ok otow. Koro riwruok mar piny mangima nowacho ni koro gini nyaka koro amany kaka koro wanyalo keto kam mag mondo mi koro ji koro kik med tiyo kode nikech omedo bedo piny mangima to ok orum to bende nitiere gik moko motimo e ngima dhano kod ngima le kata alwora marwa manyalo ketho ngima dhano. Koro Kenya nowacho ni through NEMA higa 2017 ne wan bende koro sani wada kum ni koro sani koro chakre tarik 28 dwe mar 8 ni koro ok chak ti gi plastic Kenya ka. Koro ne watimo mano ma bende kaka wadhi medo wuoyo wadhi yudo ka nitiere kuonde moko mane sirikal kane gikumo plastic ne giwacho ni magi ni to nyalo weyo mondi, lakini kano gikiga mokalo nitiere kendo directive manyo ne manyo golo. Lakini plastic nigi madhara mang'eny kata nigi gik mang'eny maricho ma inyo ma ko wacho ka wadhi mbele. Mana kamano to bende bang' Kenya nyakoronga jong kumutiyo kod plastic bags nono ka pinje mamoko mag Afrika bende nokawo okang' makamano ma bende negi kumo tiyo kod plastic e pinjegi mano moriwo piny Rwanda, nono kanyo Somalia, piny Tanzania kanyakla kod piny Uganda. En mana ni karwaki twak kanyo Johnson kata bed ni nokum nogo nyaka marufuku tiyo gi plastic higa mar 2017 pod oneno ka plastics pod opong'. Ng'anyalo penjo ni gin plastics mage manokum nikech wang'e ni plastic oriwo juendni, oriwo chupni, containers e kin mamoko. Ineno onego beni wang'eyo gimomiyo nogol plastics. Osewacho maber ni plastics osebedo ka hinyo arita alwora. To gimomiyo nogole nikech okawo higni 500 mondo tow. Seche moko yudo ka plastics moko kawo kata moingo higni moloyo kata 500 no. To wach kaka iwacho piny kaka Rwanda. Rwanda be nogolo wach plastics. Lakini nitie okang' ma Rwanda nokawo mapani wan kaka piny Kenya nokwakawo. Rwanda notemo puonjo jogi ni wagolo plastic nikech orach, nikech oketho arita alwora, nikech okawo muda mondo be oto. Kasto be chako ketho environment waka kachalo. Koro Rwanda notemo timonia negichiwo alternatives ni ka ng'ato onego beni tiyo gi plastics to gichiwo alternatives ni instead of ng'ani tiyo gi plastics koro tiyo gi gimoro ma Kenya noko timo. Kasto Rwanda nodugo keto policies ma policies gi negikawo muda mondo gipuonj jogi ni wan wadwa ni wawuoge plastics nikech adier usaneno ni ok okonywa kendo ok okonya rita alwora. To wadwa golo plastic to wadwa keto moro ni. To moro ni be gichaka gipenjre niya be en accessible boyudore. Mar ariyo ka wang'iyo beche be japiny ma piny cha nyayude. Mano gimoro mar ariyo. Kasto mar adek japiny owuon ere kaka wanyalo miyo en owuon koro tem nyiso jomoko ni plastics rach. Koro kanyo kelo wach somo. To ka waketo somo e wach plastics gi rach plastics then iyudo ka koro kata paro mar jopiny be wacho niya adier wasebedo kwa tiyo gi plastics osekonyowa, lakini ka watemo ng'iyo kisomo wanyalo timo research. Wado wacho wach UNEP mondo giwach ni plastics rach negitimo research. To from this research Rwanda no otemo niso jogi ni orach watim kama to jogi no kawo to giwacho niya ka sirikal nyatimo kama wan owuon jopiny wanyatimo nade. Koro gini no bedo ni en a combined effort ma sirikal gi jopiny Rwanda koro tiyo kanyakla.
To apa ni gino mosemiyo wan jo Kenya pok wago okang' ahinya kata bed ni nwagole pod yudo plastic sani. Iyude nang'o nikech alternative manochiw kuom wacho adier japiny ma piny cha either nokonya afford kata okonya yude kata jomoko nyaka sani pok oyie ni plastics rach. Andawegi kayo nikech ang'e ni moko bo nikech kano kumo aparo ni ler mantiere nene jwendni nikech aparo ni jwendni bende miluongo ni plastic bags ka nene jwendni koso nagina plastic nikech plastic pod waneno soda pi containers kin mamoko mabende tiyo godo jwendni mabende ni miyo supermarkets ka masamoro mama mboga natiyo godo alode kin mamoko ne gin jwendni mano tiyo ge supermarket kuom wacho adier supermarkets to setemo nikech kidhi e supermarket sani nitiere bags moko ma Uhuru nokelo matiluongo ni Uhuru bags gintiere lakini donge kidhi ng'iewo alot to pod ineno mana jwendi mano watiyo go chon ka ang'o momiyo ka wang'iewo alot sechego to miyo ma uso ni alot no pok oyudo alternative nikech either ni wan kaka sirikal pok wamiyo gi alternative nikech mindset shift watemo wacho ni de miyo ni nyalo yudo alternative e bei maber kata en bong'eyo ni plastics rach onya ng'ado ni alot to keto ni e besen tidhi go ot tiduoko ne ok ochuno ni oyud moro gima osekoso en goodwill kuomwa ni wan jopiny wanyalo timo ang'o nitiere ma sirikal timo to nitie moro mwatimo kasto wayudre kamoro koro an dawach ni supermarkets osetemo lakini koro japiny ma piny cha ere kaka koro en be wakete mondo bed part of this conversation. Ero kama na nyangi nitiere gwendo machielo mosechopo nyaka Runga Jonka pok warwake studio Wycliffe nyaka sani wang'e ni nitiere ginero mong'ere gi dhongere kaka porous borders iwacho ni tong' magwa dibed ni samoro nitiere akere kike mabende gintiere nikech ng'at nyalo penjo ni plastic bags jwende mabende pod wanene chirni mapacho ka iyudo gi kanye iloso gi kanye nikech kata mana kichiwo gi samoro kata mana kama mboga mi plastic jwala kotiyo gode keto ni alot ineno mana ko pande gi niangi ni joma muode kor ndara bende ineno mana ka bendo pande koth nochako go wakanye Sharon gima timore maduong' mang'e ni osebedo ka hinyo wako ka especially one of Kenya and enforcement measures moko poko keto maber kata yore mag keto ni gigo moketi moko kata policies olu makare gi jogo ne luwo gima nyaka wang'e ni kaka nawacho mokwongo sama nachako ni sama ne ma chiwo kum mar plastic bags nitie moko mane giweyo ma oluongo ni primary industrial packaging kata gigo miboyo go mwandu kata chiemo. For example, kika mkati ni idoko boye jwala kata ki sukari idoko boye jwala nitiere exemptions kata kuna moko mane serikal wacho ni magito wae moni kata bags mag kao takataka by 2017 iluongo ni liner bags gin pod no wegi koro bange kakoro iga mokalo mara ng'wen environmentalists kata jogo mochung' ne lwara ne gibet na gocho apana chik man sirikal no chiwo ne wacho ni kata jogo ma pod tiyo gi ma choko taka gi bags manowe onge kaka gitimo recycling to ido koro pod ne plastic bags gi kata bedo ma plastic ne pod yudore ido kata ko ketigi piny kata ido ka gine takataka kata gine mtaro lakini shida maduong' mamu yo pod wayudo kata plastic ile mwacho mipimo go niang kata miyudo ka gine galot nikech nema poko joma offices mag nema enforcement mar poko bedo maber iyudo ka giwacho to gichak giduogo gi relax kata giduogo gi dok chien koro iyudo ka gimoro wach ka wuono kendo en gima en news en habari kamoro amora kendo iyudo ka to jo Kenya oseng'eyo ni sirikal wacho weche moko to bang'e gilegea kata gidok chien koro gidito mana matin bang' weche moko gichak gidok kendo koro gido ka gigolo yune koro en shida maduong' to gima nyalo wacho ne jopiny ni rito alwora ochalo kaka kiidho gari te itweyo msip kata seat belt oken ber mar askari mondo itwe seat belt
rito alwora bo ken tich mar sirkal omiyo manyalo miyo warit sirkal mondo sirkal ema bi madonji kuma ekwa wegolo kata we tiyo gi plastic onego beni wan wawegi wakaw thuolo kaka piny to wangacho ni gima sirkal wacho ni gini ok en mar sirkal temo na timo wach manyalo konyo jopiny nikech sama koro plastic odonjo watiyo gi plastic bag sana bege wa plastic gini to jowa bende kaka ng'eyo jo Afrika ng'eny jowa mag Afrika iyudo ka nitie gik moko mawatimo iyudo ka ng'ato modho pi owito chupa e barabara kata jwelni mopimne galot kosetieko ne to kawo to wito e bath barabara gigi donje odundu mag pi kata sewer lines to iyudo ka gidhi gidino odundu gi endi sama koro koth chwe koro wan gi oula nego ji kata daro ji gigi chako dugo hinyo wan wawegi koro wacho ni nitiere kuonde moko ma sirkal osedok chien enforcement mag policies mag sirkal gin giwegi iyudo ka monitoring ok timre giwacho lakini ok gitim follow up kata ok gilu nitie weche mowacho kan be itimo gi adier to mane momiyo jopiny osefwenyo ni sirkal wuoyo lakini ok gitim jo Kenya osefwenyo mano koro iyudo ka goro gin girito mana police ka police onge to gidhi mbele gi tich lakini en ok en gima ber nikech gik mag watimo na alwora biro mana dugo to wan ma hinyo wan wawegi mokara ni sirkal moko sirkal ok en ng'ato sirkal is just a system sama koro gik moko timore marach e alwora maro biro mana hinyo wawegi koro kik warit sirkal nyaka sirkal luwa lakini sirkal be nyaka lu chike mane iketo ne jopiny mondo iwacho ni tingen marwa wan wawegi nyaka rom gajwang tingen mara to tingen mari mar neno ni wabero alwora nikech bero kok wabero alwora wajodo ng'ikruok mako ni kod koch nitiere wote mabende hadaro mar mondo mi asom kapok adhi ir Anyango Nyamuri mabende wantiere godo nitiere ote kaendi mano mar Jackie Nyarmudi ano kintiere koda ote mathoth iwacho ni ng'anyo to odwa medo ketho alwora zaidi muya mar iro malungo wang' omiyo dhano nigi homa ma ok rum e taondni idhi mbele kiwacho ni sirkal onego biye gi yo mar tieko tik marachno then mogik jolony omanynwa yo ma baby diapers nyalo bedo disposed moko ketho alwora gigo kata iwang' ok wang're mano kotenore kod diapers ang'eni be nibiro bedo kilose kapod ni diapers iloso gi plastic kata oyo kopogore gi mano antiere gi janeno maro machielo Jojo Kaka iwacho ni tieko wach jwala chalo tieko changa iwacho ni ok tiekre erokamano ahinya daro mar mondo umak mana otego gi kanyo nyaka rom gajwang arwak wendo machielo Anyango Nyamuri mabende en jatatije Sustainability Africa arwak ni machiegni nyalo kawo thuolo mar moso jopiny Moso jopiny Anyango Nyamuri en ng'a nikech wan nowacho mana ni nyiso ni jatatije Sustainability Africa saburo nyiso mana ni utimang' Awan gimwatimo watiyo gi ohala matindo tindo gi sirkal gi NGOs wakonyo gi mondo tije gi wang'iyo gimoro ngoni environmental social governance and impact koro ng'iyo kaka tije gi affect the environment right koro wach can give factory to give me waste me golo how does it affect the environment wangio the social arm the community waste me golo no to community denaden awinjo kiwacho kanyo nitie tuoche kanyo matin then wangio governance leadership ka policies mongo and then koro mano kwasetimo kamano to wadwaro ultimately ni ohala nikech ohala magolo kata plastics mawachogi factories ang'owa ginigi koro ng'iyo kaka ohala nyalo bedo sustainable ka giluwo chike mag alwora chike mag community the social arm chike mag leadership Tangino diche makauni nudu chieng maduong' nu kaluwore koda koso tiyo kod jwendni to piny Kenya mana kaka nosecho chien wasegoyo kang' iwacho ni piny Kenya nwakumo tiyo gi jwendni chien tarik 28 dwe mar 8 higa mar 2017 kaluwore kod in nyaka sani ineno ka oseloko lwasi e pacho kae environment osechange osebedo gi lokruok well Martin nikech especially kiwuotho oko wachni kata dhi Uganda kata Tanzania kik odhi kata mabor
kidonjo kidhi kanyo tido ka ji supermarket kata ido jwendni mang'eny kore maneno ka otemo loko. However, kaka niwacho nitie gimoluongo ni porous borders mano Namanga, Busia kuma jwendni gidonjo and gidonjo nikech kaka awinjo kowach ka ni alternatives gi enforcement ng'eni kinyiso ng'ato ni kik iti gi gimoro timany ne alternative. Yes, nikech wane kaka enforce gimiluongo ni behavior change. Oloko timbege, oloko pache. Awareness be, and awareness ng'eny Kenya ka, awareness to nitie. Koro gima warem en action. Enforcement mar awareness. Kidhi yudo ka nitie city Nairobi ka yudo nitie Green Army ang'o gini gi cleanups mitimo mang'eny, awareness to nitie. Jo Kenya wasomo maber. So that is not the problem. And enforcement. To enforcement edwaro sirikal ma keto ji, sirikal ma follow up. Alright. Kidhi kata Namanga kanyo. When you police macho kama kidhi Rwanda sani. E border mora whether in Gatuna kanyo katine airport. Okinyal ging'iew gigolo plastic go. Koro ng'ama dhi Rwanda ong'e maber ni okonyal donjo gi plastic. Kibiro Kenya gidene. Kidonjo airport kaka tidhi borders wa. To ji donja go. Koro mano dwaro very strong policies, law enforcement mondo gigi owe donjo e Kenya. Yes. Ero kama na inya to benya koromga jongo tema bine ni oro na noka jojo kaka nacho ni tieko wach juala chalo tieko changa nya koromga juanga bende jaki nyarmudi wacho ni ng'anyo to ndo amedo ketho alwora zaidi nikech okinyi wakabuno kana mnako loso wach plastic podwa loso e kaka wanyalo bero alwora wange ng'anyo piny Kenya nya koromga juang bi mara uchiel na no ng'anyo kana timore chin tarik 17 gi chin tarik 25 ma jaki wacho ni sirikal ong'ene na kaka muya mar yiro malungo wang wacho ni miyo dhano homa zaidi town ka kinyalo tieke then jolony bendo manyenwa yo ma baby diapers nyalo bedo disposed moko ketho alwora hakeni Johnson intiere koda solution kana mna duoko mnyalo duoko godo joneno mago na neno nitie ng'at ma wuoyo iwacho diapers ani nitie ng'ama no wacho pads sanitary wear nitie project mo dwa timo sani igani Siaya December nekech sani nitiere kampuni madil gi eco-friendly sanitary towels. Kendo ntie kampuni matimo eco-friendly diapers. Nekech waseneno ni period is something that happens on a monthly basis. To en gima kanyako tiyogo dwe ni podobo tiyogo dwe mabiro no kendo dwe moro cha. Koro kokwa miyo pads motiyogo bedo eco-friendly to nyiso niya kata kwa wacho wach plastic bags plastics chupa to koni pod okwayud kaka wanyalo timo nade wanyalo konyogo to ber sani ne watemo timo survey nitiere kampuni mang'eny Kenya sani matimo eco-friendly pads eco-friendly diapers but shida ma nitiere achiel ni pod gintiere mana Nairobi po gibedo decentralized gidhi Mombasa to ka gidhi Mombasa to gidhi e gwenge ok ni gidhi Mombasa town nikech town to nyalo bedo go. Koro project wadwa timo Siaya to wasetemo identify gwenge ma very remote mantie iye kabisa. Nekech kampuni moko dwa timo sensitization gi awareness ni gintiere gi eco-friendly products to kendo gin affordable to gin accessible. Koro hapa ni ka wanyalo endelea wacho wach sanitary towel to wacho eco-friendly sanitary towel to wacho wach pads to wacho wach diapers eco-friendly diapers. To kaka waendelea wacho to companies gibiyo doka endelea timo advertisement to jing'eyo. Koro ng'eni an ka dhi supermarket to nitiere the normal pads that are non-biodegradable to nitiere eco-friendly. To the more mawatimo awareness gimoro ing'eni narrative kiwacho chaki wacho kendo to stick. Mana ni pogruok nyalo bede nengo nikech unte nyalo yiero kodo kuom ranyisi kiwacho taulo mag ria mago sanitary towels aseneno jomoko ma loso matimo itimo negi recycling nitiere menstrual cups ma jomoko osebiro go kwang'iyo kata mana diapers nyaka sani naneno kata mana nitiere brand moro mar Kenya maloso diapers miloso gi bambu hakika kuseneno ma kowiti tagini nyalo bedo maber gi alwora aparo ni minyalo medo Wycliffe. Mana kaka ng'anyo wacho. Apa ni gidene gimonego tim maduong'
en mana loko par mar dhano. Loko par mar dhano chakore kuom wach moro ti wach kendo chake nuoite no nyako donje pach ng'ato. Makoro makro ne ni mai gune bede timo. Ngene kata sirikal mar Kenya kane ochako wach mar kumo plastic bag e higa 2017. Ne en wach matek Sharon nikech mokwongo jok mane nigi kembe mane loso plastic bags ne gibiro gi sirikal kendo sirikal ni to jok ma koro ne tiyo karta wala tero gi kanyo. Ne en wach matek kabisa lakini sirikal no niano. Koro niano ma sirikal no kata sani ne pod nitiere porous borders kuonde moko pod ido ka plastic bags pod ondewo lakini nitiere some progress. Nitiere okang' mosetimo. Koro kata mal sanitary pads wanyal sirikal nyalo timo partnership gi kembe maloso sanitary pads, eco-friendly sanitary pads. Mondo mi production of the malo kata ginyalo subsidize bende ginyalo medo pesa moko manyalo kero keto bechgi dok piny. Kapo ni sirikal oniano adier ni wadwa punguza kata wadwa duoko chien weche mag solid waste. Koro ginyalo partner, ginyalo subsidize, partner tinde ginyalo tiyo kod kembe goendo. Subsidize tinde ginyalo miyo gi pesa moro matin mondo mi giduok bei mar loso eco-friendly parts niende. Mondo mi koro kata ng'ama nie gweng' nyalo yudo gi. But also wanyalo keto gi ma sirikal nyalo timo gini ma yudo ka awareness oket nyaka county government. Ma partnership itimore at the county level, ok in Nairobi kende. Yudo ka Homa Bay for example, my governor Gladys Wanga, ka was identify nikech ji are very innovative. Dhano nigi rieko kaka kabisa. Kapo ni ginyalo loso program ma ka nitiere kamoro ma yache ni nitiere odiochieng' ma ji ng'iyani ma odiochieng' ma jok ma are innovating about eco-friendly initiatives nyalo biro we showcase talents magu to sirikal miu support sirikal mag counties. Gigi kwa timo get the county level to koro waburo ido ko bro make progress kata bro kaw kan madhi mbele. To nyaka wache pile itimo campaigns ko mono timo gimoro Sharon. Ten gimitimo makamora mora mana ka kuneno ka siasa mara berio ka siasa edo ka gima iwacho e radio kata TV pile ka pile siasa. Iwacho ni Kenya lo wacho miriembo pile ka pile jibro yire ne. Koro kata marwani nyaka wanian en gima wacho kendo wanuoyo mondo donje pach ji. Tangine lokruok makamano nitiere jok mabende biro bedo ka ido hinyruok nikech wang'e nitiere koda kembe mabende tiyo koda jwende di kata mna wacho ni dapas manyasan higi nyakorunga jwang ma iwacho ni samoro ndiko ji gibiro bedo ka gilalo tijegi e kin mamoko. Ang'e mano bende en twak manyalo bedo ni wawacho kata mna kopogore gi mano bende anyango mede minyalo medo kotende gi mano nikech king'iyo nengo mago mag eco-friendly products they're way too expensive, very expensive. Ere kaka sirikal nyalo siro kata mna kembe mar mondo mi olos gigi eyo makare nikech lwasi mar ohala ing'yo kata mna environment mano mar ohala kaka chal bende kinyalo medi gi wach iro malungo wang'a tear gas mabende koro oganda wacho ni ketho alwora mokadho. Koro wach ginene loso eco-friendly diapers gi ginene gi sanitary towels dwaro subsidies because government ochunge ginene is the highest manigi pesa matuko and stable. Koro subsidies go biro gi policies koro konyo jo gine there's a county government kata national government koro uduoko koro imiyo gi wache kaka ginene matin uduoko nengo imiyo gi subsidies mondo nengo ma production obed matin mondo koro by the time ngani uso gini to use bei mayot. The other alternative is partnering with wariwore private sector. Koro ng'iyo kaka private sector nyalo tiyo gi ng'eni private sector golo profits to gin gi mandate mar social responsibility. Koro pesa gi no eminyalo tigo koro gi support ohala matindo gi maloso those reusable sanitary towels gi diapers. Yes. To ito malungo wang nikech iro malungo wang aneno ka tinde nitie kaka piny owacho onyiewo moko ma kopogore gi marachar mwaneno nano kama na chin tarif 25 sani nitie nyaka moko ma orange kama nitie nyaka pi bende ma pod ikoyo ne ji iro malungo wang bende ketho alwora an samora kia unyalo nyisa nikech wacho ni kaka luwore gi ote mar Jackie Nyarbudo wacho ni kata mana town ka pod iwuothe iger ten homa Sharo gimakoni
ing'e ni ng'anyo mawang' ni en mar Gen Z to Gen Z gin digital. Koro apani sirikal osetemo niya iro kik obed mana moro mane ji ong'iyogo cha. Sani giketo obed pink, obed blue. Yes. To nitiere achiedh nade mokelo like challenges mokelo kata ne del ne aluora Yes. e kin Of mamoko. course, number one and one. Yes. Pigmentation. Lungo. Lungo wang. Kako affect aluora to aonge research no. But angeni en mana gimo mitiyo go mondo riem goji. The problem is koro obete actually obete ginene. Aluora for a long time. Nikech kata sani kidhi town podi winjo fragments. Koro oketho the quality of the air. Which means okelo tuoche mag respiratory mag fuolo ang'o gini mag kor. Yes. So gimanya medo wacho en ni gine. Gimoro amora kotim mang'eny to nyaka koro bed kod madara. Kata pi kimodho mang'eny ne inyalo hinyori. Iyudo ka gimoro samoro omi kata public health license to use. Machalo bawuone dika koro tiaga samoro being license to use it on people. Lakini iyudo ka nyaka bed gi madara mage kata nyaka bed gi kaka ohinyo ji koti kode mang'eny. Nikech gimomiyo iyudo ka ng'ato kuywe to ng'ato fuolo nikech ok en gima onego bed ni donjo e dhano. Gimomiyo ifuole kidini en foreign object. En gima foreign moko onego bed donjo ang'owa manyiso ni en gi gik mo en gi kaka ohinyo dhano. Koro gima wanyalo kwayo sirikal hapa ni namba achiel ma to koro sirikal nyalo timo lakini private sector nyalo timo is kenyalo tim research nyalo tim kata ya quality sampling inyalo kaw samples mag kor lwasi ting'iyo ni to gin components mag elements mag manitiere kor lwasi manyalo bedo ni nyalo ing'owa nyalo hinyo oganda nikech nitiere gik ma nitiere research mosetim mang'eny gi private sectors kembe mag wegi magene magifwenyo na sirikal ni gima kama timore to gini nitiere kaka ohinyo oganda sani nikech nitie gik moko ma hinyo oganda instantly kata nitie moko ma hinyo oganda bang' ndalo moko long term effects. Koro ng'ato magi nyalo chalo kaka gap area monego bed at least inyalo time research mondo ng'eni to tear gas mitiyogo ni impact mare kata rach mare e ndalo machuok kata e ndalo mang'eny nyalo bedo ang'o to ere kaka onyalo advise sirikal mondo mi oti kod gige yo moro moko ginde mowinjore mondo mi kik ngima oganda sana jok ma badawa wach ni nyalo bedo gi shida maduong' sana gi nyithindo matindo ma pod obo margi pok odongo maber nyaka ng'eni to excessive use kata tiyo gi tear gas mang'eny nyalo bedo gi jok mar so ma nyalo bedo gap ma samoro ng'ato nyalo timo mondo mi advise sirikal mondo wakonyi nyithindwa nikech tinde sani endi Sharon inyalo dhi hospital gi tuo ma kata pimi to ok yud gima timo to inti wijo ka dendi rami adier kendo tika moro rami ngoke nini to ko tire hospital to kipimi to ok yode kendo nitiere gik moko matimore dend dhano ma samoro pok ofweny koro magi gin gaps kata gin kuonde moko ma onego bini itime research mondo mi ng'eni tere kaka dwa tim mondo mi wakony oganda. Ero kama na inyanya kon gwajong dakika skada bich odonga de abich kapok oromo saa 2 mar okinyi ote yoro no le magwa magote machoka rede ka uchiel nono kopogore gi wang jonya kon gwajong bed nyalo luo chenro e mbui magwa haneno ka wanachiel ka chiel e mbui mar YouTube Facebook kanyakla kod Citizen Digital bende kintiere kod ote odiche makawuono ioro ote yoro nwa abro bedo kasomo achiel kachiel odiche kama kawuono waloso kotende kod kaka wanyalo bero kendo rito aluora mabende wadakie adar mar mondo wakayo matin kwa duogo to koro wang'ia nena theme kata mna thor wach mar odichieng' makawuono neno kanyo kondike gi dholiech bag the change reduce reuse recycle refuse to bende ng'e ni Uhuru ba kata bed ni gin bege mabende jatend piny Kenya mokalo man Uhuru Kenyatta nokelo gin bende no ka jowa bende moko kuomgi kata moko kuomwa ok wati godo e yo makare wakayo matin.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Owadwa ma ilawi mar nyombo. Koro intim piyo mondo idhi pim lawni. Kibohere to wabonyiewe. To wachna gimoro kae. Dichuo moro mane nitie ringo godo cha, pod gidak kode koso. Winja, an kabiro fwenyo ni in gi nyako moro ngimani, adwa ni ng'e maber, ni nyako ma janeko ni. Mabendo abanala ni bro mi chwat mager. Madam, winjane. Mayeyo, ang'o miyo nyako ni orwako law ma ane mana yiero? Madam, ritane. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga yaso kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. And get to know some basics of first aid. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tutigeri minutes, maudo mau. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Parang gajong machigini okang marari wadongi dakika pradeka pokotiko tuak makama ukiny makawuono walo soko tende kod rito aluora tingen maragi inya korom gajwang mar neno ni aluora mwadake warito makare kapo nono no duduchi makawuoni neno ka ngato wito kata mana plastic bag bedno wito chupa benedika korom na thuolo mar kwere ni oyo hitimo marach kata mana koke kwere benedika kata mana plastic bag kata mana chupa mawitno mar mondo miket kama kare mane penjo maduong' mabenda cholo ni kanyo kwa kamano haroki ni machiegni wadhi nyime gi twak mar odiochieng' makawuono bende piny ngima hingo odiochieng' kedo tiyo kod jwendni kanyakla kod plastics mano e piny ngima e okang' mar ariyo kwadwa waloso ne kotende kod thor wach mar odiochieng' makawuono bag the change reduce reuse recycle refuse to gimaber ni wantiere kod Uhuru Bags kanyakate Uhuru Bags bende wan kaka nyithindo manyiri haneno ko wantiere gi bege wating'o gi meaning we recycle we reuse kin mamoko aparo ni karwa ketwa kanyango nyamuri bende waloso ne kotende kod Uhuru Bags mabende koro watiyo godo gi Uhuru Bags gin aparo ni ng'ege ne jok makiage gin to na luongi gin manila ma imiyo wagi supermarkets matinde wanyieo siling 10 moko bende siling 20 e kin mamoko tindo ka rangi gi opogore ntiere ma red ma blue ma green e kin mamoko to ntiere kaka oganda bende kosebedo ka tiyo kod gi yo makare
Urubags to ber. Nen chako mar bang ginene. Bang nema wacho ni okonego watigi ginene gi plastic to golo idhini. To alternative mokwongo nen Urubags. Shida koro wuok ni Urubags go be ka ng'ato osetiyogo to wito. Iwito gi koro ok tigo maber. Koro kosetiyogo nitie wacha gi quality mar Urubag. Koro tinde nitie ginene quality moro ma ochala otas ma kata kiting'o go to yiech nitie quality maber, nitie quality mopogore. Koro nochako maber ni koro ji nyalo tiyo go Urubag, but the shida ni koro ok en reusable for long, ok en sustainable kaka wacho ni sustainable koda ok en gima inyalo tiyo go ndalo mang'eny. To disposal mar Urubag kisetiyo go to jogi kata osayiech tiwiti awita kamoro amora, kata kidonjo dala tibro yudo, kata kapok idonjo dala ibro yudo wane tie chiel moro dara kanyo. Gimarach koro dhiang' gini gichamo, mondo ka dhiang' chamo Urubag ang'o gini koro mano be ing'eni ka dhiang' ochamo machalo Urubag gi plastic no, to mano ring'o ginene ring'o mabro dhi e sandi be bro ting'o chemicals, giloso gi chemicals. Kona kelo alternatives, kaka inyalo kelna kanyo, nitie kacha. Alternatives ma koro reusable and sustainable. Bags minyalo tiyo go for long, ma inyalo budho go. Ma kidhi e chiro to iting'o, tidhi nyiewo alot, ang'o tiduogo. Ma kata inyalo keto alodi kanyo, inyalo keto nyanya, kitungu. Kidhi e supermarket, sani aneno ka supermarkets betemo. Kiwuok, kisenyiewo gigeni to gimi bag moro ma reusable, kaka Carrefour, Naivas, Quickmart. Challenge en ni bech gino, bech reusable bag no. Ober ndi, but beche marach. Nikech koro ng'ama nitie piny. Mondo nyiewe mar $35 kata $50 tek. Koro nego wane kata kaka ma supermarket chiwo go. Ere incentives minyalo migi mondo giduok bei piny. Nikech supermarkets gini gi power. Kwa donjo ginene. Miwacho ni behavior change. Yeah. Nikech gini ma kila ng'ato nyiewo gimoro e supermarket kata e kiosk kata e chiro. Mago joma nigi power. Maginyalo chiwo behavior change. Koro behavior change luwo en mana kaka inyalo loko paro mar ng'ato kaka otimo gimoko, paro gi timbe kaka otimo gimoro. To mondo mano tim, onego waket awareness mang'eny. Kawuono ka winjo ni tiyo gi plastic rach e radio, chaka winjo e TV, anene gazet, kawuotho taneno mana e posta kanyo, kawuotho e ndara, ka dhie ka chief taneno kanyo, ka dhie ka ginene alwora ma ginene mag mon kata mag chuo, ka dhie kamora mora ma dhie aneno ni plastic rach tabro loko timbega. Koro waduoge wach Urubag nochako maber, but koro ochako bedo shida nikech kaka wanyalo timo kode, kaka wanyalo recycle, wanyalo duoke mondo bed into another form, kaka wanyalo reuse, kaka wanyalo reuse ba aneno ni nitie challenge nikech of the quality koro okobudh malong'o. Ero kama na inya. Bende ang'eni Anyango bende intiere koda samples ma ibro bedo kitang'onwa, ang'eni ibro bedo kikelo gi kinthuolo manok. Ong'ani? Nitie gimana adwa medo. Nitie gimomiyo nochopo kama jwendni mane miyo supermarket imiyowa nono. Nikech serikal nomiyo kampuni nafas ni ginyalo timo production at a very low cost. Koro kata kane giuso ne supermarket to giuso at a very good price ma supermarket nyalo chiwo ne jok mang'iepo kuomgi nono. Koro apani ka wacho Urubag onego bedni waparo sana the private sector. Ka wanyalo serikal nyalo keto an enabling environment ne kuom private sector kampuni mondo gitim production of these Urubags at a very affordable price, manyiso ni ginyalo chiwo to supermarkets, to kendo supermarkets nyalo chiwo gi nono. Kasto wang'iyo quality, nekech ka quality ber e kaka wanyalo wach recycling, ka quality ber kendo e kaka wanyalo wacho reusing, ka quality ber kendo e kaka wanyalo wacho repurposing. Koro wach Urubag nyaka wakel private sector
to private sector mondo obed ni thrive wabedo gi an enabling environment for the private sector mane gima da medi Sharon gima dwa amto nyalo medo kanyo en ni gima jo onego tim maduong' wan gi opportunity maduong' kabisa mar loso pesa kane pod watindo waneno ka mine wating'o kapu kadhi go chiro koro sani gima wanyalo timo maduong' ni jowa nyalo ko advantage ne wach mar nema koro nyochiwo sani ni mondo mi ji koro kik ti gi plastic bags wadoguru wachwe uru kapu anyalo nyise kuma dine sani endi kata kidhi e chiro kapo ni ji nyalo chwe kapu mane chwe chonde tero chiro ji bro kawo mago nikech ji sani koro dok ibiro ka ji ne gombo ringo ti ji koro sani chamalot gik mane ji gombo chon ji koro sani ji dok chien ka ji no wuok e kapu ji odonje plastic bag sani endi it is the reverse jo wanyalo chako chweyo kapu sani kapu mane chweyo kod usi kata mane chweyo kod gik mopogore opogore tuoro ang'o wadoguru gigo endo to bedo ka gigo kendo bech gi ni malo kabisa to kaka inyalo bedo produced mang'eny to koro at least koro yudo koro bech nyalo dok piny watimuru mano kik warelai kuom uru bag to be gima nyalo wacho bende ka in kod bag ni ka idhi e supermarket onge timo dhi supermarket ka gimitingi mitiyo agi bag ni e ot degere supermarket ikwanyo gigi tisoyo kanyo ikwanyo gigi tisoyo kanyo kisetieko mondo mi wor kik ibed king'iepo ing'iyo uru bag pile ka pile sam koro tingo bag ni dhige supermarket no endo koro kanyo endo uru bag mandi ing'iyo mi dhigo ot koro sani koro number 1 ikano pesa ni number 2 irita dwaro but wadonjuru e chweyo kapu nitiere alternatives mang'eny inyalo chweye e tuoro inyalo chwe kata gi usi inyalo kuo kata gi nanga kata inyalo kata los gi tanarua nitiere kapu ng'olo nyaka tanarua jo nyaka bede innovative obebe wan jok manyalo biro kod okenge manyien manyalo konyo mondo wares piny ko nyalo timo gigo endo jo wabiro yudo pesa to kipogore kuom yudo pesa but also wakonyo alworawa kendo wakonyo sirkal mondo mi wa implement action mane nema ochiwo nendo koro wan mowegi monyaka koro wadhi mbele wakaw step mondo watim gigi kwatimo gi to konyowa economica ji dok chien sani Sharon gik mane ji timo chon sani koro sani ji dok chien gimoro amora kata soda ji tino kumano deno kata mana ka skunde bende osechak tim CBC nyithindo bende ong'e kaka ginyalo timo tije lwedo ma bende biro bedo ka konyogi e kintol mabiro en mana ni disposing wacho ni disposing huru bags gima nyaka bende koro nyaka nyiso nikech ineno ka udi an kata mana oda kuma daka pongi huru nikech en gik ma widhi wil godo kinde ka kinde kidwa nyiew chiemo nyaka inyiew to kinyiew tidwoke ka tere maneo nyakitim yanyewa chiel titingo pile ka pile kidhi e supermarket kasto penjo en ni ka gisepong'e otitero gi kanye mane penjo maduong' itero gi kanye nano kata mana kiyweyo kata mana kaka aoche oja ywe Nairobi River kinde ka kinde tineno ka opongi huru bags kama mago bende ketho kata mana rach ne alwora anyanga no kintiero koda bege mabende intiere godo samoro kata mana nyiso alternatives mwanyalo tiyo godo ano ka Wycliffe Anyakla kod Johnson nacho kanyo ni wachak kuoyo bege wacho ni wanyalo tiyo gi nanga wanyalo tiyo kod kapu tuoro e kind mamoko kano ka intiere koda bege majaber ting'onwa samples aya mano koro pande nwa kikwane maandishi nganeno ka alafu nitie mabe mano koro mar nanga mananga ma kendi inyalo yudo kidhi adhi mtumba iyudo kata gi 100 karach 150 karach ahinya 200 to ma ing'eni kako duong' ni to nitie kata madongo moloma koro makiting'o nyalo bet go ndalo mang'eny makidhi e supermarket iketo skachi moro ka iketo mo iketo ang'o to ing'eni ka ineno kaka tuoro ni koro momake ka koro tegno to be luoke kolil aya in go kapu ka ineno kako loso kapu ni maber to tinde ng'eni wadog ting'o kapu dewa ne ting'o kapu wach plastic ino bira mana nyocha ni waloso kapu kata maduong' moloma ineno kako tegno be ai wan gi mama seneno iloso kor gweng waloso maber nikech ma kilosa maber titinga be kidhi ma kendo seche ni wacho ni alot idhi ketna kanye moro motinga alot iketo alot kanyo tiketo nyanya gi kitungu e wiye tidok dala tano kintiere gi machielo kanyo be ma brown ma mano bolos gi mano saiso tuoro ma tuoro be koro ma kata
be inyalo dhi go itingo ikete nitie achiel e ot, nitie achiel kamoro amora midhiye. Make sure ni iwuotho be. Koro gima temo wacho ka nitie alternatives. Ok en gima achiel, gimoro achiel kende. Nitie mar tuoro, mar nanga, mar usi, mar ginene. Ma en ginene. Plastic matekni. Koro ilose go maber. Baseneno ma e gweng'. Koro beduru kuting'o gigi. Chwange ni koro ma nyalo bedo mana gima nadwa kelo. Mago ginyalo ting'o, chuo ginyalo ting'o magi. Chuo nyalo ting'o ma. Mana dier. Yes, ma tinyalo ting'o. Ondisore to tek. To Johnson nang mino kinyal ting'o kuom ranyisi ma papo no kinyal ting'o nango. Tinyal kod mana losni mablue kaluwore kod kala midwaro. Apa ni moro cha ber. Mano ber. Gima nadwa kelo ineno mae kama mamiyo mako to ber kode kabisa ondisore kode. To in anto kapa kondisore kode lakini mate tata ting'o maber. Mate ting'o kendo chal mana briefcase. Kendo ting'o makidonjo supermarket makore ting'o. Maka wuok tich ating'o bag na koni tating'o alot koni. Mana dier. Tisa Inano Sharon, kata kiwe mano. Kidhi e supermarket, kata kapok ing'iewo Uhuru bag. Nitiere kata boxes. Kendi gachi, gisi wachi, I'm shopping get na ure box. Kata nitiere packages mag mogo mose tigo morumo. Mago binyalo ketni gimo. In other words, what I'm watching here, punguza kata duok chien gik mitero dala mabiro bedo kaka takataka. And especially takataka mok tow. Takataka ber mak tow. Tiene ni wang'e ni bang' dalo moko to o degrade, o tow ma kendo chako riwre gilo. Lakini gima rach gi plastic, gimomiyo wadage. Kendo sani waamua ni koro en gima nyaka rum. Nikech en gima nyaka ne chak lose. Usipina mang'any nowacho kar ka ni plastic tieko higni moloyo 500 1,000 eka koro tow. Manyiso ni nyaka ne plastic bed invented I think 1940 or something. Yeah. Nyaka sani plastic mokwongo nyaka kawuono mano bedo invented, mano kwongo los mokwongo ti nyaka kawuono pod nitie. Manyiso ni pok okethre. To imedo los manyien. Kaka wamedo gi e kaka piny medo bedo marach. Koro nyaka koro wang'e mano nikech kaka mana kaka ne Nyamuri nowacho. Kaka wadhi ni to gigi biro dog dug ma mesa wa nikech gibiro dhi nyaka e aore, gidhi e nembe, rech chamogi, to rech ke machako dhi wang'e wakete mesa. To wachamo. To kotende kod chiemo gini chogo ni go. Ok bi paro rech ni no chamo plastic. To mage modo ni ngima wa kendo ko chako kelo tuoche mang'eny. To kendo machiegni kata mana kitone kotendre kod rech no neno machiegni nam mar Victoria. Inyalo paro kana re bende na tho. Ahinya mago bede nikete cages gi mamoko. Kendo na ka rech olewo mane wi pi. Dibed nen kaluwore koda rach mago mag aluora wacho ni pollution mag aluora ma bende kelo kata mana tho mago mag remo pogore. Kata kiweyo Lake Victoria. Dongi nya paro Thika Road ka nya paro town. Ntie pi ne donjo nyaka e ute. To kane waduogo wang'i adier ni drainage systems wane rach nikech Uhuru bag ng'eny iye. Koro pi biro to ok dhi. Koro yudo kogudore kanyo ma koro donjo nyaka e ot. Koro Uhuru bag osebedo mang'eny to kendo ne en alternative to lakini osechako bedo amendments. Monego bed ni koro wachako ng'iyo kaka wadhi to Nyamuri wacho ka maber ni nitiere alternatives. To alternatives gi ok chuno ni nyaka wadhi wang'iewogi. Alternatives gi wanyalo tiyo. Wacho ni nitie gik ma wanyalo bedo takataka e ot, lakini gin gik ma pod nyalo tiyo. Iwacho watch box. Owacho watch inyalo dhi ng'iewo bag. Kaka mowacho ni mtumba nya yudo gi siling 100, siling 200. To en gima inyalo tiyogo. Koro en mana kaka being innovative. Owado nowacho ni being innovative. Ok ni pesa. Wabedo innovative kasto wach pesa no wang'iyo bang'e. Ero kama na inya bende wang'e ne okang' machielo koro walok tanganya koro ngajwang'. Wang'e ne kaka serikande mago county governments nyalo konyo oganda mano mar kedo koda lokruok makamagi ahinya to mano mar ber rito aluora. Kinde ka kinde ajanno koro na dho wedhe mopogore beach nitiere kuonde ma samoro county governments mopogore kuom ranyisi akaw county ma Mombasa gi riwruoge mag ji giwegi mopogore dhi to wacho ni kawuono da yweyo wang'i kako nyalo choko taka e kin mamoko. Kik dhi dunga jok mosedhi county ma Kisumo be nano ka kolos sculpture
mano mar rech. Jok mantiere gi chupni no kaka iwit chupni e iye kanyo. Ten chupni mopong' ake nundu tete bende useneno kata mana sculpture ma kamano kodhi e kaunti ma Kisumu. Nyamori paro ni county government nyalo timo ang'o mano mar bero alwora ma kuma gidake. Mokwongo, county governments nigi authority mar tieko or rather mar reduce kata plastic ma tiyogo. One, giket policies ma strict. Devolution e gima ber motimre Kenya ka. Koro konego ni wa rely on national government timo gik ma are very gik ma affect us directly e kor gweng'. Koro number chiel and keto policies ma are strict but also friendly. Nikech kiketo policy ma strict ahinya tiyudo ka jibe gichako luor koro giluw to giyudo alternatives sechego. Chal kiketo ni ji nyaka chul tax ma ginene koro giluoro to gichako yudo yore moko. Nikech wach rita alwora ni en first of all en timbegi. En timbegi en dwaro ni. Onge ng'ama bro nyise ni kisetieko, onge ng'ama bro luwi ni kisetieko tiyo gi sani luoki kata kisetieko gi plastic ikete dustbin. Mano gima dwarore. Koro first and policies. Second, mar ariyo, onego county government otim seche magi luongo anyuola koro gi awareness. Ji mang'eny kia richo mag plastic. Ging'e ni ma tiyogo ta weto. Nawinjo kipenjo na chako chon kaneno ni ng'ato wito gari tane jam tadhi akaw wito plastic tadhi akaw tanyise ni wito gini alawe go kenda wuok aketo gine hazard tawuok tadhi taduoke gache. Wangari Maathai nowacho ni be the hummingbird kata ka tin matin. Koro dwaro awareness nikech ji mang'eny kia kata ni plastic nitie plastic mathoth mang'eny. Ma is it degradable, biodegradable, ma is no. Ngeni ging'eny. Nyalo yudo ni koro nitiyo gi chupa no. Binyalo tere kata recycling, maybe not. Lid mar chupa ngeni ok nyal recycle. Chupa wuon tinyalo to koro kifuniko no unyalo timo gang'o. Walos county government be nyalo kuom mano ginyalo kaw youth and women kata youth. Gilos go opportunities ma ginyalo yudo tich. Koro aseneno kata ka youth sani tiyo gi plastic modiwoge to giloso go ndara, iloso go poles, ndara. Yes, nitie bricks minyalo loso go maloso ndara. Aseneno kata na signages mag yo. Yes, signages mag yo, iloso bricks, nitie gik mang'eny ma ginyalo loso. Kombe inyalo loso mesa from reusable plastic. Koro youth, this is an opportunity. Actually, there is a lot of money. Nitie pesa mang'eny e waste. Koro kwang'eni ni waste is money. Nitie pesa mang'eny e gik mwawitoge. Koro county government can encourage that, especially for youth and women, particularly youth. My work every day waonge teach, which means seche magetimo kamano, then giriwore kata gi joka NGO, community-based organizations, gitimo capacity building. Mano puonjruok. Nikech wane gimiluongo ni green economy. A green economy dwaro new skills. Kori puonji kaka inyalo chako kata gini ni matin mikaw kata plastic mar soda no. Ikete machine to lokore into matindo iluongo ni pellets. To pellets go inyalo loke kendo obet mesa. Kata inyalo loke kendo obet ginini. Obet kata gimoro ma ng'ato nyalo tiyo go kendo. Koro I think county government kata government wuon okaw chikno to nyalo bedo maber. Koro warita alwora. Mar ariyo issue mar waonge tich, onge pesa, nie green economy ka, nie plastic, nie waste ka emanitie. To the world sani kata piny mangima ng'iyo kata wach nitie countries moko maonge madwaro mana waste mineno ni magionge gi magiwito nikech koro gidwaro gi import waste mondo gilos go pesa. Koro wan gi very many opportunities motamo ma onego bed wabed joma ng'iyo
kamwanyalo loso gimoro kik wabed joma beta ni ekoro asewito asetieko ang'oge nigi. Let's be kaka owadwa wacho innovative, wangi opportunity ni kanye e yeka. Ero kama na inya to bende paro ni piny Kenya bende wasechalo kengi nyakwarom gajwan kech piny Kenya bende wasebedo koda rombe mopogore Nairobi Declaration, rombe mathuth mago masiro lokruok mano mar chal mar kor lwasi. Bende kata kana ng'iyo kata mana iwacho ni budget mano wachako tiyo godo chieng' tarik 1 mano mar dwe nyakwarom gajwan, wacho ni budget ma bende piny Kenya bende noketo ni green economy bende pok mar lach mano mar neno kaka lwasi inyalo rit makare. Sinyalo kama paro bende piny wacho nochako tiyo nadwaro mar mondo mi oganda chak ti koda sola kopogore gi mano ntiere nyamburko matiyo koda teko mar sitima, ntiere motorcycles wacho ni motorbikes matiyo koda teko mar sitima, battery e kin mamoko. Bende ntiere county governments manyaka sani kata naneno gi buore Nairobi ka kidhi ng'iyo dustbin oket kanyo recycling, iwacho ni taka manyalo bedo recycled, ntiere taka iwacho ni bag plastic in kidhi wito taka bende somo kata kosini wita nyakwarom gajwan Wycliffe. Yeah, mago waste segregation initiatives kata yore mag keto takataka kama winjore. To adwa wacho ni gine gima county government nyalo timo in this initiative. Number one is you look up ng'eny county governments mekwa pok wabedo gi waste management system ma proper ma chako kuom collection, segregation, collection matero nyaka dumping. So segregation is likely kuom takataka mawuok e kuonde mwadake. Be nitiere kaka waketo gi kidenyo opogore. Nitiere takataka minyalo tigo kendo iluongo ni reusable kaka koro plastic. Gino nego be niketo gi yorgi. Alafu nitiere general waste gimbe keto gi yorgi gik machalo kaka chumbe ang'o keto gi yorgi. Mondo mi gigi duto te kik dhi mondo ketgi kamoro achiel ka ginyuandore. Nikech gima inyo wasaidi en yudo ka county governments mekwa pod ok wa embrace segregation. So man is one big problem. Pok wa embrace keto takataka e kidenyo mopogore. Mana bachiel. To namba 2 mabe gima duong' ahinya Sharon en ni wanyiso jowa mondo mi ong'i takataka kendo girit takataka, lakini pok wamiyo jowa alternatives ma wacho kar kaendi. Be wantiere gi kuonde ma mokwongo wan kata gi kuonde ma waste disposal kuonde ma onego bi nitie takataka. To kuonde ma nitie takataka gi ang'o matimore kuonde? Sirikal mag county nikech gigi most of them wakati ni gin bech gi expensive. Dala mo kadaga Dandora Sharon. Nitiere kamoro maneno ki ichoko plastic. Titere gidhi girego. Ka giserego to giuso giketo gi packet. To gidhi giuso gi na company makoro dhi to kendo nywaso gi kendo loso kod gik mopogore. Dong gik nyalo timore county. Ka koro macha chande to ma private motimo kama. Ka counties government make wanyalo riwore nyalo nyiso ji giloso recycling centers establish giloso kuonde ma koro inyieno gik moko machalo ka plastic. Owacho ni for example Mobi owacho ni Ugis for example nitiere recycling center kidhi Kosele kata kidhi Kindu Bay kata kidhi Rangwe. Koro inyiso ji ni kikelo plastic maromo kama to iketera ti tichuli kaluwore gi ng'owa kaluwore gi weight mar plastic mikelo. Namba 1 obiro kelo employment kendo obiro kelo pesa e fukuji. But namba 2 idwa ko omiyo ji alternative. Okay, wach nyisa ji ni kikiti gi jwala nikech jwala already nitie waka kendo gintie kendo ging'eny jwala go gintie nyaka nyis gi to mantiere gi and especially makoro ok nyatigo one miluongo ni single use. Ka koro gisegi kama koro ok nyati kodgi wanyalo timo nang'o? Nyaka wa provide recycling centers wan kaka county government mondo mi wa encourage innovation. Wanyis jowa ni gik minoma gik jwala ma miyo tich matego ende wan waseloso kuonde ma koro wanyalo recycle gi mati kod gi yore mopogore. And then gima no wacho subsidies chande it's very important. County governments nyalo time mondo mi wa subsidize local initiatives mondo mi koro production dog pay mondo koro ji nyalo afford nyaka dayo. Lakini anto kipenja to kapok wadhi matut e weche mag kata ginene kata golo huru bags kata ginene wadogure okapu. The moment mwadoke okapu
to koro bedo kaka koro plastic odok piny. Lakini gima lich mabe wachako dong ochalo kaka adola kata kidonda en ni plastic mantiere already to pod ni kodwa koro nyaka wamany mana yore mwa manage gi wa recycle gi to waketo gi waloso kodgi gi bidhaa moko makoro mayamo ok nyal tiyo. Mombasa kar ka endi Kilifi nitiere kama ilose yiedhi gi plastic. Gikawo plastics to girego to giloso go yiedhi. Koro en gima ber to gin mana yiedhi matiyo maber. Tiyo maber. Ko yiedhi mang'eny kabisa. The good thing giloso gi plastic ne kise lose to koro en gima ok nyaka na to. Be an kata ng'ato ok nyal mwode di tedo kode. En koro en gima milele. So in other words, wawacho ni wan gi problem. We use this problem to also create a solution for the future. Nikech taka ben wacho ni inyalo loso taka malokre gimoro nono nyakwarom ga John nikech kuom ranyisi kama na nyango mane wacho kotenre kod bricks matindi loso gi plastic gin moko madak wacho ni mutegno mabende dak nitiere ote madaro mar mondo miasom kinyalo ketna ote achiel kachiel yamo mar mondo miasom ne jogo eko mabende osebedo kaluwo twak achiel kachiel ote ni oro nwa nyakwarom ga John wasomo gi engineer kaka wacho ni ineno wakintiere Semereru ilo wachni jwala tieko tek sani owuok Uganda mondo jwala rum en ka kembe mag otas ogulo gik makao kar jwala but sani pod onge enough material tiparo ni piny Uganda beda achiel kuom pinje mabende okumo ogoyo marufuku tiyo kod jwala keni ka wuok e piny Uganda e porous borders tong' mano wacho ka kopogore gi manjano mar machielo wacho ni jonema nyaka chak gi kembe kuonde ma ilose plastics giwek chando rahia e piny ka nikech pod onge alternative momi jopiny lit naka kembe chulo ji pesa to jopiny timako lit nde wacho ni gilor kembe. Deno machielo wacho ni plastic onego choki mondo aluoro bed maler mana dier makende. Deno machielo bende aneno kanyo Ruth Nyathi Ochieng wacho ni tieko plastic ok nyal rumo pacho ka nikech wach corruption. Jonema koyudo ja ohala gi jwala to gikawa soya to giweye iluotwa kintiere umoja inako. Regan Omondi hanno ote mari wacho ni Ramogi TV ler kendo rita luora onego rit gi jite nikech sanie kaka wan wase perform Ocean kaka wan wase perform group mar choko wasted mar choko wastes machalo kaka mag jua kali kod plastics to gimarach mogik iwacho in kore luongo kambi kanyo mani wacho ni diapers kod pads ema ketho aluora sana erokamana ahinya haparo ni bende grube mago mag rowere bende biro pod okenge mage mar neno ne aluora orita ng'eno ng'any nitiere achiel kuom grube maket kod mago mag rowere moneno ni orita aluora kunyiso ni grubu timang'o samoro nitiere grube oko kacha manyalo kop mana dier grubo iluongo ni Youth in Climate Action wantiere gi youth groups sani dhi karibu 30 gi wiye to magi grube ma rita aluora koro ntiere matimo climate education ntiere moko matimo innovative ways on how to go about waste segregation ntiere jok matimo awareness kadhi e skunde kaka university nidhi e skunde kaka colleges ntiere skunde kaka primary gi secondary schools nikech gima ne odwa yudo niya gimora mora modwa timo nyaka wachak ka nyathi tin to nyako chakre gi puonj nikech kata ka wacho wach waste segregation penjora ka wado wacho e yot kaka sana Nairobi kokel ni kalatas moro miketo ga takataka cha be itimo ga segregation ni ma biodegradable magi non biodegradable koso keto gi kanyakla koro ka nyathi oneno kitimo mano wach jaigni 5 odongo koneno ka odwa itimo kamano by the time ochopo higni 18 en osechako puonjo ni ber timo waste segregation koro puonj chakre ka nyathi tin nikech tim ma ng'ato timo kitimo kawuono kiny to bedo timni to nyathi koneno po wacho ni mano timwa e ot kae to ber ka rowere donjo nikech ing'eni rowere ma kiny ne bedi to kendo rowere gi ma kiny ne bede leadership ma waneno ka koro moko nya bedo MPs moko nya bedo governors moko nya bedo MCS to ka gibedo MCS ma are environmentally conscious to nyiso ni kata ka gibedo piny to gi analyze watch uru bag watch plastic bags chupni to gi analyze from a point of information korido ka koro ka gichiwo solution kata ka gichiwo policies to gin policies ma they serve jopiny
maber kabisa. To gi bada tiek go. Ang'e ni gik mang'eny timore. E pinywa ka e Kenya ka. To an gimoro madawach ni ka watemo keto business model into whatever we are doing, to we give it sustainability. Nekech biashara botimo niya odwa loso pesa from that gap. Don't wacho ni uru bage shida. Odhi offer alternative. To alternative nekech odloso pesa gin gik ma sustainable. Ibo yudo kinto, ibo yudo. Koro nyaka walos an enabling environment for both governmental organization, non-governmental organization and businesses. Makoro gin tire gi business models ma are able to survive whether the economy is tough or not. Koro and awach ni watem ng'iyo sustainability nekech kata ka wacho kwa county government Nairobi, wacho Siaya, wacho Mombasa. But kok wang'iyo what sustainability. To sustainability yudore sana ka watimo business models. Dongo ng'any bende tiera kar mana kiwacho ni wach taka e ot kachi. Ng'eni taka e ot iwacho ni wariwo chiemo to wariwo to joma biro kaoge dong koro bony mandoge ero nyathini to nene ot kanyo ka koro plastic ikete jwala mayore. Seche ma gibiro kawa takataka gi be wasepenjre gi gitero gi kanyo. Adiera makende. Kama gitero gi beber. To ka gisetero gi kata ang'o matimre. Nekech wanya bedo ni watimo segregation e ot. To kama gitero gi gidhi gi nywando gi. Koro nyiso ni ya iloso koni tiketho koni. At the end of the day iketho te. Taparo ni malong'o nyakwarom go jong mar mondo mi wapuonj nyithindo makare. Bende baya ka ine gari setieko nyasodani cha. Te baya nyathi be koneni en bedo baya to koro cycle no dhi nyime to waketho alwora ka pi wado sedinore ka buore reru bi kadino ka koth chwe to pi odundo cheni pitaka dhi mapong ma takataka gine gi kere moko bende donjo nwe udi kin mamoko. Acho wach moro na. Korka soda kanyo. Agombo ni jowa. Oweng'io soda mar plastic. Kochuno nyaka mar soda. Wanyo mag glass. En gima kata an kama tie company mar kama tie ni wase implement. For the past igni abich mosekalo. O kata pi mar plastic ok ne yude ka. King'eyo pito ni pige mag glass. Dong wambe watemo wamiyo glese. Kaka nene miyo timo. Tiene ya wanyalo timo wan wawegi. Watim. Kik warit sirikal ng'ato wach moro ni jonema koyudo corruption ng'eny. Mana dire ni corruption ng'eny. Kaka yudo ng'ato yudo pesa moro kata jonema. Samoro kata maybe other enforcement agencies. Kaka yudo kembe gendo gidhi to miyo mati to giwe gidhi mbele. Tadir manitie wan wawegi ka ok wang'iyo to production ma jogo dok piny. Wa ensure ni gigo kwang'iyo watiyo kod alternatives manitiere bege milino nyiso kar karegi emwatigo wabiro konyo kabisa. What reduce production, what reduce demand. Ero kama na nyanyango mani do medo. Yes. Koro angi wachariyo ma nyithindo kanda yie kode wado. Nikech iwacho ga ni children are the best agents of change. Mana chako wuoth mar sustainability and gi rita alwora. Nyithinde mitiyogo. Kokiketo nyithinde strategy to you will fail. Nikech joma dongo to ng'eni wigi osamoko. Mondo lok patch, mondo chak lok patch sani. Tech. And learning. Lakini nyithi and learning. But katiyo gi nyathi ng'eni timo gimitimo. I like what you said. Nyathi timo gimitimo. Kawuono kanyiso nyathi ni kiki wit gini e laro. Toneno kawito. Obro penjo nyithindo matinde miluongo ni Gen Z. Gen Alpha sani be. Gen Alpha gi maiga bicha uchiel abiriyo gi. Nyisi ni mama. Donge ni nyisa ni kikatim kan kendo kuodo wi. Which quote no ema kelo behavior change. Yeah. Koro skunde, the role of schools, first chaka gi ot. Gik ma sustainability chako ot. Tadwa duoko wa chien matino kuma bor. Dani seche mane wan gi dewa kata kon wapuro to wakao puro bando. To wakao matin to wakete ginene. Granary chalu dero wakete dero. Mondo koro next season to wakao madero no to warito. Dani ne dhiga chiro gi okapu. Ne warito kata pi. Jinok keth gik moko kaka iketho sani. Kata chiemo mane wachamo. Nwachamo chiemo mo ailu. Chemicals mang'eny mono waketo. Nikech gigo come into place. Nikech kata seche ma iwito plastic no. Kaka sewacho. Plastic no ae puodho to dhi e sani.
tuoche ma cancer tine ng'enya to gigi tuoche gi to akanya. Koro wadoke school gi ka odiochieng' achiel mayaro skunde madala. Skunde madala Friday ka Friday. Udhi gi kwer, slasher, udhi gi duster, uluoko school. Kendo, koro nego watim mano. Skunde ma Nairobi gi opogore gin mana gi joma tiyo ne gi but kichako puonjo nyithindo kata mana e ot kata e ot chake ot then school kodhi boneno koro behavior change has to be addressed at all touch points. Maka nyathini dongo ong'eni ot nyaka wit takataka e dustbin. Ong'eni kodhi school nyaka luok kaneno gimoro mowiti kata ka okan mawito chakore. Then tie gimoro koro mane oketni extended producer responsibility. Ma joma manufacture gigi king'e maber plastic mang'eny kamae gin gige nyithindo michamo. Sweet, agoge, crepes, agoge, gige michamo mang'eny manitie, which means household waste ma donje kanyo. Koro jogi serikali onego duok nikech ginaseneno en mane otas, but it's not being implemented gi manufacturers nikech mano e jok ma manufacture gigi. So I can imagine gimomiyo ok obed implemented. One, subsidies onge. Monda wuok e plastic onega yud subsidy monda akaw alternative. Koro wabro pana loso chak mala gi plastic. Chon wan gi kimbo manie chuma. Mkebe ka. Kimbo nen kebe. Kata toothpaste, Colgate mwa tiyogo nene girene metal, just nice soft metal. Koth nogo wakanya. No chako go wakanya makoro wadonja plastic makoro wiwa no will kata gi gik man watimo chien. Koro wange watch extended producer responsibility, watch nyithindo. Koro wa address piny ka to address malo ka. Koro eventually wabro mana romo. Erokamano ahinya thuolo koro ng'adowa aparo ni amiyo ng'anya gi Ogongo dakika achiel gi wacho mogik achak kodi Ong'any. An datiek ni agoro kamano kuom thuolo nekech gik mowacho gi en mana mbaka ka wamedo wacho to kendo jowa be winjo nekech behavioral change chakre kuom ot. To ang'e ni jowinjo marwa owinjo kaka wan be wawacho koni to gin be ang'e ni achiel gariyo ma giyudo kuom wuoyo manwa wuogo ka ginyalo kawo to ginyalo timo implementation. Kasto gima de wayuag ne government gi county government ni gibed strict on enforcement. Nekech as we are offering alternatives nyaka wabed strict gi ni koyude kitimo kama to mae. Kasto katieko daher na mos minwa ma Jane Ong'any gi nerwa ma Chidi. Ang'e ni aseyudo message gi kane gineno. To gini ni ka gin kanya gini county man. Koro minwa ma Jane Ong'any nena Homa Bay. Kasto Achidi nena Kisumu. Ber kabisa donge ler. Erokamano ahinya. Wycliffe wachin mogik watieko. Mutahi kago nowacho wach mo ndalo COVID ni kao what treat COVID normally to treat abnormally. Anyalo wacho gima disen ni plastic is a big and what ma duong kabisa. Kao kama wegi mondo wa tiyo gi plastic to gini bro duok ma hinyo wano wegi kendo kata sanya hinyo. Kikwarit serikal mondo mondo bed kaka police mondo konyo mondo kikwati gi plastic. Kideng'eyo niang' dhigio kapuni moro kete niang' kata dhigi bakundi moro kete niang' mondo mi kwa punguza wanaona wegi wapunguza plastic mabe e alwora. To mogik na serikal sa yudo thuolo mar dhi Rwanda, piny mar ler kabisa. Gin gi odiochieng' giyweyo ndara kamoro amora kendo chieng' no endo en holiday. Manyiso ni mano piny moa deliberately ni gin gidwaro mondo gilos piny. Kenya kara gima kwanya timo. Wasebedo gi holiday nyaka pok wa understand. Don Kenya kane no kachide wade achiel. Don bedo gi holiday achiel ma chieng' no ji yweyo ndara. To kendo is being supervised gi county government. En mana ni ji adi mabowuok ka dhi ywe ndara nikech dong wan kata mana yudo chieng' mar pidho yiende. Ji pidho yiende to ji ni kanye pidho yiende onge to ji nindo. Lakini kata Rwanda nochako kama. To koro ne gichopo kama koro donge gitime every month kila Saturday. Erokamano ahinya. Anyango kwa tieko lor natwa. Kabi wacho mang'eny. Gima ng'e ni
everyone, kila ng'ato nigi responsibility mar rito alwora. In owuon ochako kodi. Koro wawacho serikal, wawacho jopuonje gi wanyalo wacho everyone kata serikal. Ng'ama dongwane ma serikal. Jopuonje dongwane ma jopuonje. Koro chako kodi. So finally, pollution mar plastic ok en issue mar environment kende. Yes. Ochako gi leadership. Mondo koro gi leadership kaka iwacho Rwanda kaka nochako ji, of course ji okohero lokruok, change. Ka gineno to giwacho ni ana aseng'iyo ni ji ohero kaka magibedo gin comfortable. Koro nyakwa bed enforcement, ki enforce kaka Kagame no enforce. Ma koro gimatimore Rwanda, ndasi dhi Rwanda di ng'eny. Koki wuok oko, ni dhi ywe ot, timaki, whether kata in wendo madonjo Rwanda, kata inja Rwanda, nyaki dhi ywe. Chieng' ywecho kata kidonja ni ting'e ni ma is a clean up day, ma chieng' mwayweyo. Igolie, iwuok e airport kidonjo kami yweyo. To giloso grube moko matindo, kaka nyumba 10 wawachogi. Matindo ma koro timo enforcement. Yes. Alright? Nikech koro, kinyiso ja Kenya, this is something to project moro manatie Kanan Uganda, which is similar. Ika naming and shaming Rwanda kanyo. Ko kitiyo ikuodo wi. Koro gik matindo kamano. Itiyo gi law enforcement, joka chief, angogi nigi. Koro itimo in small sections. Koro everyone biro. Koki biro tikuodo wi mi fine gik makamago. It will take time. Change is not a process. It's not an event gima itimo dichiel. It's a process. It's a process. Koro mane yuak na kawuono. Chako kodi. We wito plastic no, kin gimari no dhi nyiewo ginene okapu, chak. Tikiski chako ibro neno kata mon manungo ginene alwora timo kamano. Koro be the change that you want to see. Ero kamana inya thule mongadwa nyakoronga jwang kata kamana hagunu ero kamana inya nyango nyamori Wycliffe Ogongo kanyakla koda Johnson Ong'ani kuombire to akokiny makawuono. Nyakoronga jwang wasesomo paro mopogore koro ma iwinjo kawiti godo ne ber mano mar alwora mari. Dakika en 43 tok saa 2 mar okinyi. Yiena mar mondo matike gi kanyo chenro mabende biro bang' ma en chenro mar pogore na dayo dhora wera mabende osebedo kagore korot. Ginere mong'ere gi dho ngere kaka wall murals. Osebedo kogoro kuonde mopogore mane pok mabende aweyi godo. Nyinga Sharon Ong'ao.